kata ka onge to 10% cha wanyalo timo. All right. Wakili, nuwuothe wuodhni ma nyathino nyuol kendo jo Kenya oseneno lemo moko bende wacho ni pok otiyo kaka ne winjo bed ni otiyo. Iparo ni mai thuolo maber mwinjo bed ni iloke koso ni nyalo chak miye thuolo matin nikech aparo ni jatend piny masani be koe kano donje ka en gi gachiel mbo nyawacho ni ka koro dwa loke sani ok no miya thuolo kaka jomoko ka be nosetiyo kode mondo ang'e ni ka modong' muwacho gi anyalo loko ka wadhi mbele. Aparo ni loko katiba ok en gima rach nikech katiba kane waloso ne en nyathi maber kabisa kendo ne en nyathi ma nyuol kane gi chia maber. To kapok wachako wacho ni to ma e sa maber monego walokie gik moko koso ma ok e sa man kare. Onego wakwong wapenjre ni to gin kuonde mage migepe ka migepe pend chik ka pend chik mane mok waneno kosedhi maber. To ko wayudo ka mi pend chik go kosetiyo makare. To onego wakwong wachak bende wapenjre kaka oganda ni to en ng'ama manade momiyo pok pend chik go oluwore kaka onego be otimre ka makare. Nikech ing'e ni sama wawacho ni katiba onego loki ok dwa wacha konget moumore ni wan odwa ni sani koro naga walok chik. Atamala par ma Dr. Mark wueno onego bed ni ifuone ne japiny ni apar mane rach cha mane wabiro loso mbele cha nen magi ma koda nen kod kar ped chik mar ratiro mar oganda kod en kuonde weche mag telo mag gwenge kod en weche mag migepe mag doho mano nyaka kuong bed makare nikech an bende an gi ayie ni nitiere gik moko ma pok odhi makare to nitiere institutions mag governance ma ose fail to implement. Koro gima wuoyo ni to katiba wane mokwongo be osebedo fully implemented. To if not, it is on whose shoulder that implementation has failed. Koro nego wakwongo penjore mondo to en kanye gi kanye kwasefuono mwang'eyo ni ya ero kipengele maka mae marach to ere ng'ama omiyo to kata en migawo mane kata monego watim monego waloki. Nikech kata an kama bedene an gi kuonde mang'eny manyalo fuono maneno ni pok gik moko chopo kare kaka nonego bedie. Koro mano momiyo kata kwadhi e weche mar loko katiba en ratiro mar oganda en article 256 and 257 kod idwa loke through parliament kod idwa loke through oganda mar popular initiative ma Dr. Mark gini propose ni. Koro manto ratiro mantiere emomiyo noket kata kuonde go iko ni katiba nyalo lokore. To mana kaka ni wacho ni suit mitwang'o ni to nego lok ne suit iloko ga mane momiyo samoro kata kaka mari mideyo no samoro igole titere kadobi tiluoke igoye pas samoro bende chake kawo moro marangi machielo kata ka in gi marateng. Koro hata bende yie ni adieri katiba to nego koro wang'iye to kapok wang' dhi mano to nitiere migepe gi kidienje ka kidienje mosemiyo pok katiba obedo or achieve what it was intended to. Okay. Daktari nubedo gi andika maru kendo nitiere moko kuom